pande ingine. Sirikand County ma Kajiado yango nigi chano jwang'o teko sitima kendo chako tiyo kod teko mag solar tijegi mag keyo pi e bombe kod keto taya e chiche kod apise mag county no. Kane owuoyo nyasi mar madaraka mane obage Kajiado North, Gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku ne ochiwo chik ne tende migepe mondo chak tiyo kod teko chieng' mar temo kedo kod nengo mar sitima ma owacho ni ohidho kendo ng'iko chenro mag county no. Ole Lenku wacho ni kato bedo ni sirikal mamalo semiyo Kajiado pi kokalo oyaw ma Ndakaine keyo pi gwenge mopogore opogore osebedo matek kaluwore kod nengo sitima man malo. Jaribu kutoa maneno ya Kenya Power kwa kupump maji zetu, kwa kuweka taa kwa masoko zetu. Our lighting and water pumping systems have suffered so much under the Kenya Power. As a consequence, as a county government, we are migrating to solarization. So wana soko watu wetu, tunalete sasa stima ya soko kupitia sola ili changamoto za kupatiwa stima zituweze kutuondokea. Ninajua imetuletea machungu mengi, najua imeharibu biashara zetu, lakini mtuvumilie, tunashughulikia hiyo maneno.